kuome Tom king'iyo nyasi ma Obage County ma Homabay gi ranyisi ma kit dongruok ma wasebedo kwaneno reporters mag wasebedo ka nyisowa kowuok e county ni ma Homabay. Ineno nade Homabay okete rang'iny mamalo nikech nyasi ni koso en dongruok mano chan no nego beni bedo counties gi duto. Ing'eyo samo yier jatelo kaka no yier wanga en choice mari mondo ne kaki konyo jothuru. To wanga ne obiro ga social approach. To kuongo bedo ga social approach manodwa no omed go chia mar oganda ne in terms of ohala yore moko. Koro no rwako wendo pile pile. Kaluwore gi infrastructure man also built in the previous county government. Koro no rwako wendo pile pile. Bomiyo gik mang'eny odonjo kacha. Kendo nwang'o ka koro chir mar odhi obetie. To maduong' ahinya en goodwill manyoja kom Raila Odinga chiwo. Ing'e ni kik waonre kombe mago molo go tindo nyoda giter this function there. Karaila nyoro kuchung farm. To gima duong' en ni leadership marwa ochopo kamoro makoro owacho na wan koro wakonyo watiyo go sirkal kaluwore ni nene piny odwa balo woko. To waduogo ji owinjire na Kenya ok nyal lal nikech gik matindo tindo mwalaro. Wakwongo wager Kenya mondo Kenya obed motegno modongi pod wabro laro. Iye kayo osiepo dhi odongo. Ema koro chopo kama wachopini. Koro samwa wuoyo to nyakwarang no ganda duong'. Oganda emomiyo wachopo kama wachopini. Not individuals. Individuals oso bedo thurwa mang'eny. Moko nitie ma sirkal ni oso winjo. Nitie joma bende oso lal. Nyasaye oso kawo moso kelo moso timo timbe mabeyo malich. Moso timo a lot of researchful process. Gima duong' monego warang and the challenge maneno gi gini. Ento apart from mbaka mwadwa wede goyo mar no owe pesa. To en pesa mabro bedo sustainable. Going concern ma pesa ni en makawuono kende godi chieng makiny magor to rumo kendo jidoka moae. Kosere kaka sirkal dhiwewa ni kitawinjo kamili wuoyo ni ng'ato ka ng'ato make a program ne sirkal. I don't think that is much important. Gima nye duong' ni jogi nyodo rango gima duong' manyalo gere economy manyalo miyo county dongi bu support national government in terms of taxes to wabende one sustainable. Koro one nego kita rural immigration to urban areas. Mondo koro kuonde wako be effective. I think numane idea monego jotend wa develop. Ngeche ni namni. Sani onego warange maber mondo wanen to ere kaka do chop kodwa. Bwati mohala makameli ogo Uganda. To ntie gimoduogo go. Ing'en gima ji kian mang'eny nyocha timore nam kae. Maparo ni gini kako gerre no ng'eni jo navy kwa wuoyo go president maber. Kata na jolwendi bedo ibro genwa kambi lweny maduong' kabisa. Ndiye gik moko moko unyalo yudo to unyalo yudo gi through your economic value. Iwinja economic value maru nyalo invite other infrastructure bubi kone. Kwatiyo matek ministry headquarters bro bedo e Nyanza. Kada ko bedo Homabay, it will make sure ne Migori grow. Homabay actually mane ber kata chon. Ni nyalo nwango tourist hotel, ni nyalo nwango hippo, magi kuone mane dalo mane warengo kwa manyo politics. Those were the best hotels. Nyocha kana dog, to nanwang kandache mang'enya ka ndache mo connect from Kisii to Homabay is almost nyocha en well infrastructured. Kenya nyaparo kanwa di Homabay, wuoth kende mane goli Kisumo, kidi Homabay, ne en secha a beach kata uchiel, sani en short. Koro gimwara anguru, magini okelo. And the challenge, what are we going to explore? And I'm glad in the science sector. Let us now see Gimwadi Dokai. Odo nyo nyasa ukonyo bodu bedo Lake Basin Authority. Lake Basin actually is the core value of agriculture in terms of research, in terms of regionality. Warangi urunto lope wakako ponwa document back in the originality. Mar agricultural production manewan. How healthy are we going to be as a community? To eregi mwanya lo chiwo, tang mwanya lo exchange with the other countries. Mondo economy marwa namno we teach okene mana malupo kende. This is how I'm seeing it. To modongo
Kakama mili wacho ko mago kwa so enable sirkal a lot of taxes, they will be done. So to me, apart from gikmoado do wacho on economy mokel sani. One, nyakwa yere ni we are in the good track. Two, bro depend to behave na the moving forward. We moving forward. Sirkal ni behave kwa wanadi, one way we behave with sirkal nadi. So gimajo eliminate gin provocations mo kuma ongetiandi. Mark, kapo ka